Kopogore gi chung' mare e weche mag siasa kod demokrasia ma piny Kenya, mosenindo Raila Amolo Odinga bende nomako chung' motegno e weche mag rito alwora ma pacho kae. Mae noneno motegno e chung' mare rito bungu ma Mau, mane chenro mane timore kanyo mosehinyo alwora mar gwenge modhuro pacho ka. Elizabeth Ajode miwa wuodhe e chenro mar rito alwora. E thuolo mopogore opogore, Raila notelo nyime ka okedo ne alwora. Karanyisi en kinde mane okedo ne rito bungu ma Mau manyuolo pi ne aoche mathoth e pachoka. Okang' makamano ne okete kama rach kata mana e siasa mare. Vile vile wachukue watu kule Mau waje hapa na waone vile msitu inahifadhiwa. Maana yake hii itakuwa mzuri zaidi. Kokalo kuom chir mare, nosiko ka okedo ne pinje Afrika ma osebedo ka iketho alwora margi kod pinje manenore ni osedongore e ochumi. The government is keen to compensate those who have title deeds to the land they own in Mau. At the same time, those small settlers who are very poor and have no means of making a living will not be left unassisted. Komachielo bende, kaka jalwenye weche mag rito alwora, nojiwo jo Kenya mondo orit alwora mondo okony tieng' makiny. Bende ne omako motegno chenro mar pur ma ok ketho alwora. Sasa sisi tunasema wewe uko hapa ndani ya msitu. Ndio. Uko na title deed, ndio. Lakini ni msitu. Kwa hivyo sasa tutajaribu kukutoa kuweka wewe mahali ingine ambayo si msitu. Tumesema hatutaki utata kwa hii mambo hii. Raila mabende ne en jatend duond bura mar ODM nochopo e chokruoge madongo e weche mag rito alwora. Moko kuom romogi ne gin romo mar piny ngima e wi weche mag alwora COP27 e higa mar 2022 mane otimore e piny Misri. Romono mar pinje Afrika e wi weche mag alwora ACS mane otimore buore Nairobi e higa mar 2023 kaachiel kod romo mamoko mathoth. Elizabeth Ajode, Ramogi TV. Neno ka gikanyo bende mewachopo godo giko chenro magwa kata weche manyien mabende ne waikonigi e otieno makawuono kata kamanero kapok wawuok en kanyero